odongo ting'e gi malo wang'ni pek mana tari kumane na chomoni wang'ni kumane na chomoni mano koro waji ko kidwa biro klodi choma na weyo joka komena wang'ni joma dwaro ni odongo marwa donjo siling 300 woma size X umera gini mit mana tari akiwada wang'ni kawuono jiwe ni chiana na tindo giri odongo ting'e gi malo ka ikete kama ting'e gi malo ka ikete kama ichwadi gi nyundo wang'ni donjo siling 300 wang'ni ka dibedo mapek kode kaka uneno chani abi anane gi wuoyi mohera kendo nindo kendo leka wang'ni udo yeno dongo marwa be serious ni ani nyiri wete wasungorena an be mae gira makoth go oko wada siana na ni ting'e gi ka kaiti duoke gi ka odongo wang'ni former size X omena gini dibedo mamit wada idonjo kamani tidonjo tiyudo gimi madho siling 300 wang'ni dhi nena wang'ni yawuoyi magomba iyuda nono tamit tayom wada medo ber to siendana ni aiting'e kama ka iunge kama nichwade gi nyundo wang'ni kama chomoni gini dhi bedo mapek maratari donjo siling 300 kendo wada tiyudo nyako ma romantic nyako ma koting'e gi ka kaito chwade gi ka kaito lengo ne nyundo wada wang'ni niji wuoyo kuom manafuo wang' odongo grand opening odongo oyanga manong'eyo odongo wang'ni wada idonjo kama kaji chamo waya diyo chayega wang'ni ulereto adwaro ne nyakoni mamone nyaka chieng' modong' pod wakane boksi kaito odongo dhi chwado gima chwadono wang'ni dwa yie tarik 30 donjo en miel chiemo kuonde nindo wasimu kuonde nindo kuonde michoe ngona maji kon kau problem chiemo kaji donjo kama donjo room mit mara tari oraisa macho makla burdeni makor wang iluongo ni anani management obera ma serious mayom to ler wang'ni kaka inena chomo kani ya kaber maratari ne mayom udi becho ma yendi luokori tichiemo tiweyo tinindo mayom my out wadanya ni baby wadanya ka mai kama koro obro yueye mai kama obro yueye bed pin kama otanda wa yani ma wan budel meyo ngohore udi rooms ne kako ler ichusi mikacha tumi keto ge boye ka ge wocheni kabat be waketo tunka chiemo bigo ode kucho omera mit to yomiawa kendo wang'ni ya wang'ni gini pek wang'ni akoni ni tarik 30 wan gi ng'ama iluongo ni Odongo Swag ma wang'ni rooms gimoro amora magi lepa ane wuon room mane makora sekaw magi gika ma oda machulo kendo adwa dak nyaka Odongo bi tarik 30 Odongo donjo ka tarik 30 ni iluongo ni pre-launching mano koko chakore pre-opening kisungu achwado kaito bang' mano donjo en mana siling 300 club burudani wang'ni boma ma Kisumu duong'e ni burudani owuok ka bondo ka giburudi sana ka burudani kelo budho mayom e boma ma Kisumu donjo siling 300 Odongo marwa yaw gino tarik 30 donjo sama chon kar yweyo be welo be wan onere chon